Okay, riwruogni en mar joma osewuotho ama gin joma bedo affected in one way or another gi wach mar TB. Gin joma osetuoyo joma nigi TB ma ochopo to complete treatment. En ng'ato chako thieth motiko itayo ng'ato motiko thieth. Because TB thieth mar TB ok en thieth mar achiel, en thieth madhi tich auchiel. Koro riwruok ni en riwruok mar jogo makedo ne tuo mar TB ni, to gin joma osekonyo in one way or another jogo ma ne nigi tuo mar TB magichango. Koro mano miyo one champions mag TB because wasekale e yorno maybe ni wasebedo gi tuo mar TB mwachango or wasebedo gi jogo ma nigi tuo mar TB mwawuotho kodgi mwatagi e yorno magichango. Kamano. Eyo kenge ariyo gi Isaac, inere kama ilware diponi ni isebedo kod tuoni koso ne intiere gi jal man intiere kod tuoni ma bende ni kodi machiegni kata familia? Okay, an asebedo gi ji ariyo machiegni koda machiegni man go e ot mane nigi tuo mar TB ma atayogi e chakruok manyaka gi chango e dweche auchiel go. Momiyo koro an gi chir mach ang'eyo ni asebedo e wuoche no. Ang'eyo challenges magikalo jogo ma nigi TB. Koro miyo abedo gi chir mar wuok oko konyo jomoko ma bedo gi shida ainano e wuoth mar TB ni. Nyiswa ni to ere kaka riwruogni mar Network of TB Champions, ere okenge mokao mane ni ugeng'o tuo makama mondo kik mak oganda kata koponi osemakogi, to ere kaka ukonyo mondo giyud thieth margi? Diponi nitiere osiptende mutiyo godo kata jogo mabende machiwo thieth e kor gwenge, koso ere kaka utiyo mondo mi ugeng' kata uchiw thieth makende e tuo makama? Mokwongo watimo gimiluongo ni early diagnosis. Before mano watemo timo gimiluongo ni awareness e gweng' kacha ama e community. Wang'iso ji ranyisi mag gik nigi pitia nyalo bedo ni ranyisi mar bedo gi TB, kaka maybe ka gin gi weight loss, kata pono gin gi luya magichwero otieno, night sweats, gi ahonda. Kendo wang'iso ji mondo gibed ka gitemo geng'o bedo gi TB because TB en gima airborne, en gima ng'ama ni kode kofuolo kuma ji nitie to okeyo muya ma nigi kute ma nigi chembe mag TB ka. Koro wapuonjo oganda ni mondo gitem geng'o kik giyud TB, mondo gibed kuonde moko ma nigi gin oyanga ma nitie open spaces, kata poni gin e geche gibed ka giwuotho ka giyawo drisni ama gi avoid kuonde moko ma crowded. And again, bed ni kata gichamo chiemo moko ma balanced diet mondo kik del rateke mag del ka kik dog piny manyalo miyo TB yudo thuolo mar donjo kuom ng'ato. Mar ariyo, wawacho ni watimo awareness. Some awareness en sama koro wawuotho wapuonjo ji gigo ma kaponi ne gitimo to nyalo miyo giyud TB, ama gima gitimo to nyalo miyo giyud TB e yo mayot. Koro wapuonjo oganda at the community kucho. And again, wariwre gi facilities, health facilities, kaponi wa identify cases mag joma nigi signs mag TB, wang'iso gi mondo gidhi mondo otimnegi screening, because TB kata obedo ni tuo manego ji but en tuo mithiedho. Koro wapuonjo ji mondo odhi mondo gibed screened, ma kaponi oyud ni ka gin gi TB to mondo gichak ketgi yath mondo gimuony yath mondo gichangi.